ma kikoso chopo bura kacha ok nyal ndiki ni nichopo to ponono igo kura mar mondo mi kwed wach makamagi temo mar mondo mi giketre ginene yo makare mane manyalo bedo gima timore ni samoro ka in jatelo to omi tekono ni mondo itel ne ji samoro jopiny nyalo wacho ni gino gidwar gimoro kaito later on to gineno kaka gino konyogi emomiyo in jatelo samoro nyaka ichunga e gimichunge kata jopiny otamore kaito gibro neno bang'e ni gini kare ne dwa konyowa gini odwa bayowa omiyo okadwa wacho mang'eny but adwa wacho mana ni jopiny be samoro onego ojiw sirikal ojiw sirikal e yo machalo nade ojiw sirikal e yo mar bedo ni okwa wapinga gimoro amora nikech od bura ma Azimio ne giwacho ni gino gidwar to wang'e maber ni jatendgi ndalo moro ne dwaro gini koro okonego bedni matin chenro en ni gero udi manengo gi yot wachno mar affordable housing ok no wach ni en gima rach kalore ni en chenro miwacho ni biro miyo jopiny dak e udi mabeyo manengo gi yot gino mabende osebed kikwedo en ng'ado sara mar jopiny manata mala 1.5 mar osara ming'ado dwe ka dwe kuom jopiny mane gimiwacho ni mane nataro mar chik gero udi tiwacho ni ok en gima rach nikech kata sirikal mokalo ne nitiere kod chenro mar gero udi mak mana ni ng'ado sara no ema ikwedo kalore ni wacho ni mano to ken e yor chik ni ng'ado sara ata mala 1.5 kosenang'o gade mane kaka no wache to kendo kata king'iyo gimo achiel kuom gik momiyo gino ok donj na oganda ka koro ija higa 50 to idwa retire e higa 55 to ochak ng'adi osara sani to seche ming'adi osara ne yudo ka ne kawo mortgage bende chon gi ng'ama ondiki tich kata gi bank